gwenge makadhodh nam chumbi. Kanisa mar Legio Maria Diocese ma Mombasa kwayo piny owacho mondo chik itene dwach jopiny kotenore kod ywak ewi opach paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024. Gikoni piny owacho ni kod ratiro mar choko osuru kuom jopiny, to kata kamano onego choke rang'iny ma ok dhi medo kelo dhier ne jopiny. Joja oko nigi ler kowuok Mombasa. Kanisa mar Legio Maria Badeba Mombasa ne obago nyasi mar rwako Bishop Francis Oyo masani biro telo ne Diocese ma Mombasa. E nyasi no mane obagie kanisa mar St. Francis Cathedral e Likoni, Bishop Oyo ne oro kwayo ne piny owacho to chutho jo od bura mondo mi ochik itgi ne dwach jopiny ewi weche mag osuru. Ka Yesu ne piny ne wacho ni gi Kaisari nyaka mi Kaisari, to gi Nyasaye omi Nyasaye. Omiyo wang'eyo ni osuru en gima nowacho, lakini nyaka serikal winjre gi raia. Kik serikal in raia ka nikech sama gihinyo raia to raia gi be moyiero emone mwayiero serikal mwakete kombego. Kambe mang'eny nyalo dar, ji mang'eny nyalo koso tich, joma tiyo ni joma pogre tache mopogre nyalo riembgi. Jomoko nyalo yudo shida ma nyithindgi ok nyal dhi e skul. Jomoko nyalo yudo shida ma ok nyal thieth kata ude thieth. Nikech ng'ato yudo msara matin to yudo kong'ad nus mar msache. Koro mane luoro man go saidi. Wan mine wan gi ywak. Dhako ng'eyo pek mar i ot. Dhako ng'eyo pek mar nyithinde kaka dwa somo. To waneno ka wan gi hinyruok. Nikech komede kaka nyithinde somo nwa koro onge. Dhako kokotedi od ni nyithinde onge gimor. Gikoni ok gimor gi okang' manyocha piny owacho okawo mar muko moko kuom kanisni mekgi kaachiel kod ute jopiny e boma ma Nairobi mikoni ne ogere kuonde ma ok owinjore kendo nyayo weche mag pi oula. Muk mancho muk godo kanisni ok onyalo wacho ni mane solution manyalo geng'o koth. Nyasaye en ng'ama go chong piny tilamo. Igni go duto tedonge koth ne chwe kata kanisni go noko muki. To samo bio muke wan mana gi lemo mitimo sama iguro kanisni go kata sama ichako kanisni go. To waonge gi lemo mitimo sama imuko kanisni. Omiyo kaka ncho muk kanisni go mano pod nyalo wang'o i Nyasaye matek kabisa. Jodolo go ne komachielo jiwo jodolo wetegi e pacho ka mangima mondo mi ogar jo siasa i wach timo siasa mekgi e ute magalam. Luoro margi en ni siasa ma kamagi kinde kelo pogruok kendo nyayo sigwe kind jogo mayuoro e ute magalam. Jo siasa magoyo siasa kata i kanisa. Kanisa en kar lamo Nyasaye, ok en kar goyo siasa. Maka nyalo keto kanisa ni migoye siasa, mano kata Nyasaye ok nyal neno kod korwa maber kaka wan jodolo. Mar Nyasaye en kama iwache weche matakatifu. Wach siasa, ng'ama dwaro siasa odhi e street kata odhi e parliament. Agoyo ni headquarter mar Legion Maria God Calvary. Erokamano kuom jadolo maduong' ukelonwa kendo uyieronwa japuonj maber. Wan jo Mombasa Diocese wachunge kamoro achiel kendo wan gi achiel kuom ruodhwa Baba Mesias Simeo Melkio mane Nyasachwa to en Yesu Kristo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.